The process is free and fair as at now. Moko kuom jopiny wacho ni yiero madundo mabende sani timore pacho kae mabende bedo ratil kata dhi bedo ratil mar nyiso kaponi duol mabende chungne tayo yiero pacho kae mano IBC oikore moromo mar tayo yiero maduong' mar higa mar 2027 kata oyo. Magine gi wacho seche gi mabende duol no bende koro no wacho ni no keto ikruok makare ne yiero madundo mabende timore gwenge mopogore opogore pacho kae. Joja oko ni giler mathoth ka kaunti ma Mombasa. IBC manyocho chuogni jo Kenya oketo weratil manie ratil ma idwa pimu ka un jok manyalo timo yiero mabiro 2027. Mano Julius Ogogo man jata tije riwruok makedo ne ratich oganda mar Center for Litigation Trust kakoni sani piny ngima oketo nyong'ong' e dul mar IEBC mar rango koda gidhi tayo yiero madundo masani dhi nyime e yo mobidhore. By election matimre sani kok utimonwa maber to mano ng'ison kaber wuon to un jok moripo bedno gwetao nikech ok wadwar mondo wane masira mwaneno ga anena ne masira waneno mopogre opogre wan tijonwa go true beam. Kane oloso Mombasa, Ogogo koni oganda mathoth osebedo maonge kod geno ne duol no to chutho e kinde mokalo kaluwore gi ng'ur ma osebedo katimore kinde ka kinde e tok yiero. Wakwayo johera mag party mopogre opogre watemuru mondo uwe weche mag lweny ng'euru maber no by election matimre ni ok en life and death ngima nyaka dhi mbele. Koro gima wakwayo ni johera mag party mopogre opogre obed ODM obed independent obed party mar Gachagua owegi mondo gi exercise their democratic right mondo gigo kura. En wach manosir lwedo gi Harrison Kali makata kamano paro ni duol no poko chako tich e yo makare. Kulingana na maoni yangu vile IBC inaendesha mambo ya uchaguzi kwa sasa si kwa njia ya huru na haki. Ni kwa sababu tumeona kukitokea furugu sehemu mbalimbali isipokuwa sehemu ya Kasipul Kabondo ndio wametoa watu faini wale walikuwa wanatoa, lakini kule kwingine kama Narok tumeona vizuizi zikiwekwa za watu wale wanaenda kwa kampeni. Tumeona furugu zikitokea sehemu za Bere, tumeona furugu zikitokea katika Marafa. Kwa hivyo tunashangaa ni kwa nini vitu hizi IBC mpaka kwa sasa haijawahi kusiongelelea na kusema. Kwa hivyo tunaona IBC haiendeshi hii kitu kama vile inapaswa kuendesha kama tume huru na haki. Magina giwacho seche gi mikoni duoko mar yiero no ema dhi keto lela kweth mani kod uma malache pachoka e kind sirkal kaachiel kod kweth makwedo sirkal. Matokeo ya chaguzi hizi ndogo zitaonyesha ama zitadhihirisha nani mbabe kati ya vyama vile viungano wa upinzani na muungano wa chama tawala cha Kenya Kwanza. Pande hizi zote mbili ni sharti na ni lazima ziweze kuebuka ushindi, kwa sababu ikiangalia upande wa upinzani wanataka kujipima kwa mizani kama kweli wako na nguvu ama wanatosha mboga kumpeleka Mheshimiwa Ruto one term kama wanavyodai wenyewe. Kwa hivyo upinzani wanajipima nguvu, na ndio pasa utaona kwamba chaguzi hizi ndogo zimekuwa na mhemko mwingi sana, zimekuwa na bashasha nyingi, zimekuwa na kampeni ya hali ya juu kwa sababu kila upande unajipigia debe. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, George Aoko.